mombek ni ma onyalo wacho bang'e. Kuonde mombek ne ogen mare kama. Koro nitiere for example mane ka riwruok mag jothieth thurka no nitiere areas mane gi koso ne jopiny. Mokwongo e kaka Linda Mama. Linda Mama ng'eni sani from 2017 kane ker Uhuru Kenyatta oketo ni ng'ama miyo moro amora kose gamo remo kochako klinik sirkal chulo ne. Kodhi okonyre sirkal chulo. Koyudo complication moro amora mag nyuol sirkal chulo. Mano nogol. Kendo mano nomiyo mine mane onyuolo osiptal omedre ko ata malo 42 nyaka ata malo 89. Ya ka koro ji ng'eni onge chandruok kidete ikonyi rito sirkal igolo mana ID tibedo registered tichulo. Ya ko mane sheria manyien kobiro to nogol Linda Mama no. Mar ariyo nochako dhi ogol mono ni edu afya mar nyithindo madhi skul. Ya mane nyathi moro amora bed nyathi ma kich nyathi man kar chan kisedhi skul ka tuo ingi iteri osiptal okiko ichako gone nyuol simu ni nyathini tuo bikawe kine ichop ni nyathini malaria onuro motho. Ya kuro mano bende wayuak. Then kaka jotich mag sirkal ni civil servants bende nitiere kama mama ni civil servant enhanced scheme mane jotich mag sirkal te nyaka dakteche gin ne wabe wana gi cover wa moro ma en kiyudo thagruok moro amora to kitagri dhe osiptal mag iwegi kana mar sirkal tuyudo thieth makoro wich bar mama ni sate ikoso tich nikech ok dhi thieth ni norumo no. Ng'ikruok moro adek ma aneno ni en nitie jogo maonge osara ma ng'ato dhi e jua kali maybe ogo peng ong'ama tiyo rego gin sani koro gin gibo chulo gande insurance ni paia e higa ka higa. Koro ka ni ja osara kama ing'ada dwe ka dwe to ng'ad ja jua kali cha tingi ni January koro moni tichulo for the 12 months du chapa garego te dichiel to ko tame to sirkal ng'isi ni obo mi loan mondo chulgo alko chul loan to penjo gini to ka chulo loan obo ga chulo per month then why can't you also ochul gini bede dwe ka dwe manga ma osi yeni ma jajua kali iparo nitie tugo moro ma nitie tugo nikech ng'isi ni loan ni okong'isi ni kampuni mane madhi kele to ng'isi ni interest mane pesa di neno to why ang'o ichulo gimoro mapok yudo services gi ineno koro kanyo ni nitiere oyuma mana neno matin mano dwa beti mar adek ni pesa ni bede kosechule mutere insurance ma jopiny ochoko pesa ni te to ikawe imiye kambi mar wegi moro private insurance moro neno iziko pesa ni okaw otimo claims management to penjo gini pesa jopiny ma jopiny ogolo gi lochgi ukaw umiyo kambi mar wegi nang'o mondo manage to nok gilero no kanyo be maler koro mane ma watemo ng'iso gini ka ginyalo lero mano be maber nyalo konyo to be another thing mo ng'iso gini pesa mar primary health care moro mimiyo dispensaries gi health center cha kama ndikete kamoro ni ng'ato kosethiedh kore kidhi manye degi kaw pesa no nikech pesa en igole osuru tax pay money en igole exchequer mikawe to ikane aguluno koro sasa ma ithiedho ng'ato tidhi claim but we challenging them ni kaw pesa no ikete sirkal mag counties to ng'isi gini kauru pesa ni unyego machines kauru pesa gi undigo jotich kauru pesa ni unyego yedhe nikech sani thagruok machando joluo kata chanjo thuro jokanya mano kata Nairobi ka ng'ato wa Homa Bay mondo kaw thieth Kenyatta ka en ni kidhi osiptal ma Migori kata dhi mana Russia ng'isi yadhi ni onge mashindi ni okti daktari ni onge referral masani ka yothuro sani kidhi kata clinic mana timo kama tie Nairobi ka the highest number jotuo mane biro mang'eny ne kaluo miyo ni biro ko idho bas gotieno ko chopo kecho inge hole kani ko gimija tuo chiemo ko ndikre yath mondi ya ko watemo ngiso jo governors wani governors moko ma oko other counties have done a good job kingiyo kata mana Murang'a ka gima irun ka ng'ata timo ne jogi kata mana kingiyo Kirinyaga what they are doing ya kingiyo thurwa ka kingiyo comparison chon Western Kenya kisigiri ne rifaga to Russia Jaramogi hospital sani wana ujowa ioro Moi ioro Kisii gech wasedo mbek ni tenweke majidhi tena rambe makini ine imanyi transport mi haya gari mi chopu kucha pesti thurumo kuna temo challenge ni the folk governors mathurwa kage nyalo rewore kila mtu wachinia ni ando kan Migorika ada chungi weche mag jomotur orthopedic majo peng accident emotimore ka luwa wa oruru Migori to Nyanza wachini Kisumu wachini ni anda ada chungi mag cancer ng'ata mane gi tuo moro amora mar cancer ukelona to siachini ana chungi mother and child weche mag joma mine ma anything machando joma mine to ma be mako mane ana chungi weche mag joma chuo
That's the only way. Get king ni kila mtu atimo mare kama. Both thagogi. For example, king yo Russia. Gigi munu wage bill. Masani wage bill nte sheria moni county ko ni kadho atama lo pradega beach mar budget gi kage chulo go josara. To Kisumu sani Kisumu county yenata malo praboro gochiko. Magi kawo gi chulo go sara. Ko pesa dong matin kabisa. Magi yalo nyogo yath. Ginyalo gedogo, ginyalo loso go kana machines ko ketre. Kuwangi so gini mbedi be ko tamre kabisa. Tu yalo request national government and I would challenge Professor Nyong'o. Ni gikaw osiptal ma Russia. Gi hand over back to government national. Gwachi ni mau be level 6. Kuri ilo se ka Kenyatta, ilo se ka Moi. Mono kuro bedi ki budget ni wegi. Ma pesa mungu ke exchequer run from the Ministry of Health. They konyo. Mondo kinne ka gitimo kamano their wage bill ma en 89% cha they dock to 29%. Kuno myogi na fast magloso dispensaries manyalo kata dhi nyoyo yedhe dispensary wa manyabola ma nigina sa chiel to ge yath cha. Nyalo dhi ndiko daktari kapaponditi mantie daktari achiel kende njogero na hospital mar labor to kana jo mantie onge. Why? Because the county has been stretched on its budget. Mane challenge ni wanywa kre udu kaka joka ngato. Wanywa ni kila mtu dwatimo mare matin. Then the long run Daktari ng'amono manotimore awinjo ka en paro machal ka gima beta ng'amono paro makamagi tiyo e counties makalo. I think en piem manono ma kila mtu ng'iyo ni adatimo loso mara kenda. King'iyo areas kaka sani koro Mount Kenya region gika dakteche mag oncologist mathiedho cancer, they share them. Gika daktari achiel to gishare 3 counties. Gichule gitimo kila kitu. Onge tinde moro wachi niya ni kila mtu achako oncology ne cancer ne county ne to okonyal hire enough oncologist okonyal train gi yedhe go be expensive. So kwa pool resources around that El Rabian Lake region economic block no nyako go beyond just which mag economic. Jo moko healthy cannot kill economy. You know jo pinya ka health kwanza kinyo kalua tiena mabende kite tuche mag HIV oeneza. Because we have so many complications like cancer magjo mamine cervical cancer is very very rampant kanam kanyo. Tujimage sickle cell anemia is very very rampant kalua kanyo. You know if we can look at it as a block watch ni devolution ni one be manwa chante ni mugik to one be ose benefit wa yuma chalnadi because sani kalua kipenjo jokaluni en benefit mane ma devolution yo semi wengi mawa because the biggest function mar devolution in healthcare. To healthcare ma okaluwa sani ki yao kata simu ni penjo sani. In which bar masani ko gone goya simu ni janyuol ni tuo kata ni watimuro tuo WhatsApp eme yao gia na Facebook room enda fundraiser after fundraiser. Yeah, no atemo keto kata manani marwa that NHIF marwacha it can't work kata kimiyo ngato that this social health insurance masani ni kata that cover mani ni marwa no kai ngoto the hospital to koido ya okido daktari okido machine mar x-ray no podore no time hospital giwegi okikonyo ngani ko ringade pesa to kodhi hospital to koyedi service kuro wateme hero jotura jo siasa wawekero ni in everything my agenda ma one was from January to December is just politics. We sit back opinion as an MCA and actually like an MCA na ma dalawa kabodo ni beyond wani sasa deka jo pinyo pinyi mandeleo te pandara endera bara mati umaiti kanga toto. Yes, kama pandara pile mana mati umaiti maendeleo mokong majo pinyi dwaro maritongi mamaka uka di dispensary to nyalo yudo kata mana amoxil gi paracetamol moro kan gi malaria nyalo yudo fancy da moro amuonya akonyra go sechego to kotamre to ko ngisa ni ngato nogore piny gi pigi ko nyabondo malo ka leo to ko ridi paponditi kacha to bodo reka theater ki nyabondo no nini paponditi no get in the 90s in 80s to nyaka kawuono one doctor ten dentist bende ko mo thiedh jopiny en na med soup no kain gi tuo ma ok tuo mar lato. Yes, kumisi ni ultrasound to nyaka dog malo ka leo malo yak ngado fair kendo. So many times abedo frustrated ka jokanto gocho ni ngane no hinyre ka ngane tuo ni ai go e piche wor na report ni picha nyaka dhi Kisumu koro fair modhi Kisumu no to picha bende kata fair koro ingo kata picha koro ka wang'iyo that one as MCAs I challenge MCAs because budget mar health MCAs makadho assembly zema prioritize mambo ya healthcare waket mano to ng'enisi moko wach health joko jiwo kabisa ke health is very private kituo to in gi jogi kende mong'eyo kitho to lit mana mari so jo siasa gi bong'e ni barabara ni ka ji oringo to ji manene mang'eny kane nyieo jene ambulance ji bono ka dinge chiro meda kura but ng'eni internally
in me feel that pain. But can we as a people, ka jo thurwa, ka jo luka konagi, wago urumbaka wa mali jukaluni, wach mali thieth ose jirwa. Kendo thieth no ose ngiko maendeleo mang'eny. Nikech kaka kawuono an daktari, kana kano kata pesa namo matin da yawogo orego kipingi gweng'wa. To mama na echo, ongeza ni mama na koro heore. Dong pesa ne maja kadhi akao, agolo. Loan acha kadhi akao loan, ati dhugo babana. Mwani ngoro kada orego no kanyalo yawo kendo kada that economy cannot grow. Yeah, so that's my challenge for people. Kada one kwa go kura. Let us challenge our political leaders. Ni what is your health agenda? Because we have now reduced which magiliete ni jasisa biro. Ogo arambi go 10,000. Togo jo kumatin to who kote. Little we ko kanye gweng. Giveka ko loke onge. There's a family my good friend man. Nento man ngato ogorema na pigi ma podu wuya. To ni ko the hospital ni kada mana extreme go kore ngeni ni ngede ne otur. Ok nyal timre. Mang miyo no lalo chuore e yumoro ma oyuma kabisa. Nyaka value ngema dhano kandi ko ngema ka konage. Mane wach devolution motegno. Devolution wacho niya ni ka sirkal mamalo okowinjo yuaku to gwenge ugi lies gombaka uhi ubi kata rameny kama to kutho kidowa to pango waloso conferences wa sanitary Homa Bay investment conference ada winjo ni what is the investment on healthcare. Mama glad this temo and Homa Bay lost like 10 years of devolution, but no guys yes now building one and go get more than China and all that, but China you need there are no healthcare workers osiptal laki gere mana out mo wir rangi nyaki imany ng'at mabo tiyo iye kanyo mabo konyo jopiny nyaka oket program wang'ini kaluwo ka what are the disease burdens gin tuoche mage machando mang tek to focus our resources on tuochego. That one will end up counting on the benefit of revolution. Come on.